Luro kwako jodak Machuka e kaunti ma Tharaka Nithi bang' obila yudo ringre jal moro ma jahigni 29 kotho e gache mane olor kendo oyiegi machiegni gi bengi mar KCB e chuny bomano. Komanda mar obila e sub-kaunti Machuka North Paul Kuria owacho ni jalo ne onemo giko otieno ma tich abich mokalo. Okwach kiche ne oyudo jiko 2 mag makaa ma bende nenore ni noseliel morumo i gari ma bende nolorno. Gima long'o ma bende dine kel tho ma kamano pok oyangi ka nonro pod dhi nyime. Kuria nonyiso jopiny mondo owuo kod jowetegi kata mondo many kony malong'o kapo ni gikale weche matek. Ulizia familia tukapata kwamba alionekana mara ya mwisho Friday, ambaye vile alitoka nyumbani, wenzake watu familia yao hawakuwa wanajua ako wapi. Ndio leo wananchi wakapata kuna gari iko hapa ambaye imefungwa kabisa na ndani, na kuna mtu ambaye alikuwa anaonekana